Erokamachalo bende kaka siasa medo gidre thurkani kochomo yiero megna manyien kaka koro josiasa mopogore opogore bende medo kawo chung' margi e kindego manyime. Jaod burano mano ma Kiharu Ndindi Nyoro koro ni oketo ayanga ni odar kendo weyo duond burano mano ma UDA kowacho ni telo mar duond buranogo oserem chopo kar singo mane osingo ne jopiny e kinde mane gitimo kisera mag ombulu e kinde machien. Ndindi wacho ni koro ni obiro keto chung' mar ayanga kinde mabiro kama kar kamano wacho ni gibiro sumo rikni kod jotelo mamoko ma bende koro osebedo ka koro kwedo telono masani mondo mi gibi ginyis jopiny moloto ma bende gichung' negi kama gibiro chomo e lwasi mano mar siasa. Olero ni telo masani ok dew dwach japiny kendo koro chenro mag dongruok inyalo tim, to kata kamano onge chuny matimo mosebedo kaneno e kuom telono mar UDA. Serikalini wako na nafasi, wameagusha wa Kenya, and that is the reason all of us moved away from the governing party. Na hapa wote tumeondoka. There is no more person on top of a wheelbarrow or taking a wheelbarrow anywhere here in our place. Even the entire Kenya, watu wote, sisi wote tuliondokea hiyo wheelbarrow. Na hakuna tatizo hapo. So the decision we are making is not about whether to support wheelbarrow or not or where. That decision we made it long time ago.